Kumachielo ene jakom buch jodong Luo Ker Odunge Randa wacho ni oganda Luo koro biro makore motegno jatend piny William Ruto pone Ruto dhi nyime gi osiep magin godo sani gi jatend ODM Raila Odinga. Odunge wacho ni oganda Luo biro siro lwedo sirikand Ruto mondo mi koro biro chenro mag dongruok. Kabeno Odunge ne oloso e kinde romo bende ne okelo kanyakla jodongo romo bende ne otime paro wach ma jatend piny kama bende ne owacho ni oganda Luo koro ikore mar tiyo tich achiel gi jatend piny William Ruto. Bende ne owacho ni koro biro temo yore duto manyalore mar neno singo duto ma jatend piny William Ruto oketo ne oganda moko e gwenge mag Nyanza otimore, kendo oganda moko e gwenge ma kono bende biro duoko lwedo ka sa ochopo. Koro miya paronu ni kwa biro dala ne kama otele ka un ma dalau, kendo ka un e dalau ka bedu e kombegi kutegno kendo kuwuotho motegno ka un gi title ma dalani. Awacho nonjelo jagot yanda dhi limo gi Eldoret mana duweni akadho budalane. Ora akwayo ni gik mananeno budalane ka Profesa wuoye kode okel kaluo kocha monde kwa unge motegno lwedo motegno. Dholuo wacho niya ni kimiya lweti koni tami lweta koni, wayie duoko ne lwetwa komakore gi Raila unyalego motegno kendo mati. Ok uyiene gi makre gi Raila, uyiene gi makre gi Raila, giyiene gi makre gi Nyang' Nyong'o mondo dhiang' mwanyiedho maginyiedho